Ka wachako to nyaka wawach ni mon nigi ratiro mar bedo gi mwandu. Mae gima okete katiba. King'iye article 40 tineno kiwacho ni kila ng'ato nigi ratiro mar bedo gi mwandu. Kasti dok piny ing'iye tiwacho ni katiba wacho niya, onge ng'at moro amora monego obed discriminated against. Niwacho ni ng'ani ok onego obed gi gimoro nikech en miyo, kata nikech oyach, kata nikech ong'ol. Koro nyaka wang'e ni chik mar piny oketo ratiro go mondo miyo obed gi mwandu. To kawa doktor wacho ni ang'o momiyo pod en piny. Ang'o momiyo mon pod onge lowo, mon pod onge mwandu. To ken lo kende en nyaka udi. Yudo kata ng'ama mama mantiere kod ot mondike nyinge, yudo kata ng'ama mama mantiere kod gari mondike nyinge kata kambi thoro bedo matek. Ang'o momiyo? Tek kabisa. Nikech mokwongo minewa okia ni mago nitie. Dong ing'e ni chon niwacho ni ji dhi katedo. Koro in ing'e ni dhi tedo. To mani setieko, idhi yudo mwandu. To miyudo no, ben mar chuori, ni tiji en rito nyithindo, tiji en luoko lewni. To koro nyaka wang'e ni kata ka in okendi kanyo, tinya bet gi mwandu. Koro mokwongo en ni mine okia ni gin gi ratiro mar bet gi mwandu no. To kata ka ging'eyo, seche moko ji ling'a no bet mos. Nikech kitwa gi timbewa, ong'ini pesa dhako itimo go ang'o? En gik moko matindo tindo et. Dong, kasto dichuo ema koro timo gik madongo dongo. Tibo neno kata ni doho koro tinde, high court, niwacho ni high court. Tinde wacho ni kata mitime ot no, be in bitimo gimoro mokonyo ng'ani bet gi mwandu. Koro mokwongo en ni wakia, to kata jok mong'eyo ok kaw steps monego tim.